Ogai mar ODM RAILA Odinga oyango ni onge ng'ama osewito oko paro ni ODM ok dhi bedo gi jachung' malaro kom jatend piny e yiero 2027. Odinga nyiero jokanyo mag ODM ma obalo kod chung' mar duond burano gi sani ka osiemogi ni kik giywaga ng'e bang'e. Walter Nyambaga ntiere kod ler. E kinde romo mar tipo mane obagi kod duond bura mar ODM e boma maduong' ma Nairobi, kage nyong'e miel adua e kaka yore yiere kod weche mongirore mag duond burano. Ka Ogai mar ODM RAILA Odinga oyange ni ODM biro bedo kod jachung' e yiero 2027 ka oom nono kod jok makoni ODM ok nobedie debe yiero maduong'. You have not passed any resolution as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. Odinga mane wendo modhial kako Ogai mar chama no oturo tung jokanyo mobalo kendo kela chilili e chama ni nyaka dembre kendo lure kod okenge mokaw kod duond bura mar ODM ni mar nitiere kinde mapek bedo mapek ne joteko ma ok onyiso teko e kama pek tekieta e ng'ado wach. It is possible to be lost in competing campaigns of populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. Mageti Moreka ODM yangu chungo jolar kombe, yiero madunde kombe duto. We have a by-election in Ugunja. We have a by-election in Kasipul. These are seats that were held by ODM. We have a by-election for which we have fielded a candidate in Chewani Ward in Tana River, and I saw Ali Wario here. We need to go out and campaign for our candidate in Chewani in Tana River. The seat was held by UDA. We have a by-election in Kisa East Ward in Kakamega. ODM opojo lony mage manie sirikal kendo singo sirikal mar William Ruto. You sent our chairman, Honorable John Badi, and from the parliamentary perspective, he has done well. And Baba, I have provided for 58.8 billion the NTCDF for this year again. And we will start releasing the money from October. Every month we will be doing 7 billion. I can see you are telling me not to tell Baba that. Baba, I just want to tell you that personally, I still support NTCDF. I know you are a different position on that, but as your expert, I must report that I support that. We are again seeing early fruits of cooperation between political parties. Thanks to ODM experts. Bang bedo kod romo mar jokanyo mar duond bura mar ODM, jod bura koro dok e od bura bang bedo kod yweyo mar dwe achiel kama Ogai mar ODM RAILA Odinga ochiwo negi siem ni bedo moke ka chenge nyalo miyo giriemb bedo kod wuoyo kod duol achiel kendo yudo gino magigeto ahinya to yor dongruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Siasa nyakurum gajongo yomago magarita kama tendarita kwe oyango